Pur niang' mawuok Nyanza kod Imbo mar Kenya ywak ni okang' ma piny owacho okang' ma piny owacho kokalo kuom riwruok mar AFA okawo mar duoko piny nengo niang' kowuok siling 5,900 nyaka 4,950 tan ka tan ok morgi kata matin ka gikoni mano dhi hinyo jopur niang' kendo onge ohala ma jopur niang' biro yudo bang' tiyo matek kaka jopur. Gilero ni onge tiende sirikal duok chien nengo mar niang' kapok nengo sukari odok chien. Okang' ma kamano koro miyo gibuono mar ng'anyo chakre kata gibuogo mar ng'anyo chakre wuok tich juma manyien ka gikoni onge niang' ma ibiro ka e puothegi kitere kembe rego niang' kata rego sukari nyaka sirikal bi winj ywak kendo chop dwaro margi ka twak kodgi e yo machiel kachiel mar ng'iyo nengo maler mar niang'. Tan ne en ga siling 5,900. Aeto ne giwacho ni mondo giduoke siling 5,100. Jopur nodhi e court. Ka jopur nodhi e court, jopur nowacho ni ma ok nyal, ing'e ni ka wapuro, ka wasepuro, to onego bed ni ing'iyo cost marwa gi cost mar miller, eka wa determine ni yawa, kare ere gima onego chulo japur, to ere gima onego bed ni factory bende dong'o godo. Gin ma gitimo gima gihero. Kuom mano, wakoni adier adieri, jogo ok gin ok gihero jopur niang' kendo ok gidwa ni mondo wapur. Koro wada neno ka factories nyalo bedo kanyo to wan bende factories nyalo bedo kanyo to wan bende waywa chien watamre ni koro niang'wa kik beti. Mondo ka factories gima gibiro yudo e niang' ma gibiro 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 rego. Nikech wang'eyo ni Muhoroni nyalo rego niang' mowuok e Nicholas Estate, Nzoia bende kamano, Sony bende.